Ng'we laro kom gavana ma kaunti ma Kisii koro medo mana kawo okang' mopogore opogore kendo medo ridore. Jochung' malaro komno ero maromo 5 koro gie sani eri osebiro kanyakla kendo giriwore ka gitwak e kindgi mar winjore kendo yiero ng'ato achiel kende e kindgi ne laro kendo kawo kom mar gavana ma sani eri itayo kata obedie kod migosi James Ongwae. Jochung' 5 go eko duto mago eko wuok e riwruogno ero mar Azimio la Umoja kendo gisiro lwedo migosi Raila Odinga e laro kom ker. Jochung' 5 go eko oting'o kanyakla jatend Wakeini ma kaunti ma Kisii mano ero Mikai Janet Ongera, CAS e migawo mar wuoth Chris Obure, seneta makono ero Ngire Sama Ongeri, jaod bura machon mano ero ma Mugirango South Manson Nyamweya kod jalup gavana ma Kisii kono ero migosi Joash Mangi ka giyie biro tiyo kanyakla kendo yiero ng'ato achiel kuomgi ne laro kom mar gavana ma kono ero. Kata kamano giweyo oko jaod bura ma Dagoretti North migosi Simba Arati ma bende laro komno ero to mana kotiyo kod kata ka bende bwo riwruogno ero mar Azimio la Umoja e yiero maduong' ma ichan bage pacho ka indiko chopo e dwe mar 8 mar higa ni eri. Hapa Kenya tuko watu wengi ambao tunaishi hapa, na wakati ya Nyanza imefika. Tangu 1963 tumekuwa tukikaribia uongozi, karibu tunakaribia kidogo, lakini tukifika mwisho tunashindwa. This is our time. Sisi tunaunga President wa Kenya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Ile katiba imeweka katikati kuweka watu wa Kenya pamoja wakishirikiana na mwenzake Raila Amolo Odinga. Hapo ndio tunasimama ndani, ndani na ndani zaidi, na tunatarajia ushindi mkubwa. Mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama jamii ya Wakisii popote tunapoishi Kenya hii na hata wale wa ng'ambo, tuje pamoja tuunge azimio la umoja.